Emmanuel. Kawachao gi wach mar kuyo, masira marach mar apaya notimore kendo otieno manyoro e kaunti ma Kajiado. Masira no notimore apaya maduong' mochomo Namanga e kinde ma nyamburko mar kambi mar Naikana Sacco noyudo masira tok tiend nyamburko ne wuok. Ji ariyo nowito ngimagi kanyo gi kanyo ka jomoko ariyo notho bang'e ka giyudo thieth. Masira no biro mana ndalo achiel kende tok masira moro manotimre mar nyamburko manoting'o jowuoth mar Naikana Sacco manotuomore gi trela monego ji 8 e alwora ma Kiu Salama e apaya maduong' mochomo Mombasa. Ringre joma nowito ngimagi notere kar kano ringre mar od thieth mar Rufaa ma Kajiado ka joma nohinyore bende yudo thieth e kar thieth achiel onogo. Hospitali Kajiado.